mondo mi ochulgi un gi ting' mane kaka jod bura ka untiere assembly kacha. Erokamano ahinya. Mana kaka mheshimiwa Gari owacho ni jod bura mar county onge kama gichiegni godo kod weche mag pesa. Anyalo wacho ni 2013 nabedo jalup mar jakom mar budget and finance. To gima nitie ni budget mag jok manotiyo to pok ochul iketega. Samiloso budget ok wegiga oko, iketega nikech pesa no kokete kacha ting'iyo ni to pesgi wadhi yudo gi nade kaka ne mheshimiwa wacho. Then kore ka ibiro yudo kaka ichulo joka ka bende. Koro gima nitie ibiro kuongo ng'iyo nikech ing'eno kinya chulo gope to midwa timo go maendeleo to onge. Koro ikuongo iketo ga weche maendeleo mbele. Koro bang' keto weche maendeleo mbele tichak iloso wach gope mane nitie ka bikete i budget no. Koro ichako gi maendeleo then gope be ibiro chula. Aparo ni 2017 ne nitie kamati moro mane ng'iyo weche mag pending bills ma bende nokaw kata MCS moko bokete iye kanyo bondo kony chungo to kod ng'iyo ni to gigi biro tim nade. Mana kane mheshimiwa bochako wacho ni en mana od pesa jo finance department leo margi mar kwayo pesa from control of budget ema kelo leo mang'eny kata mag chudo nikech ing'eni gimo be ka financially oseng'ade oko to koro oduogo kaka pending bill to chutho gima ng'eyo ni timore ni onge pending bill mok chulga itemo ga gi yore te bang' ka gisechako developments titemo ga bondo chul pending bills. Gima duong' ahinya ma counties onego ng'i en yore mar kaka gidhi choko osuru kaka idhi yud pesa